Haya, wadhi e paw tuke Nyakwar Mogajwang'. Club mar Shaban FC ong'ado otiko mar donjo e lig maduong' KPL bang' loyo club mar Migori Youth gol 1-0 e alap mag Gusii Stadium e kaunti ma Kisii. Kevin Otile nomiyo Shabana gol makende dakika mar 5 e mbele jahera kata johera mag adhula mane opong'o thich e alap mag Gusii Stadium. Points 3 ne Shabana chwalo gi nyaka points 64 points maromre gi Murang'a Seals FC. Gwandruok nowuok e kind johera mag clubs ariyogo mawuok Nyanza, kata kamano tugo ne odhi morumo. Wadhi nyime, gol mar jatugo Ali Yusuf bende